dialogue within a political framework muyene katiba. Dialogue ni koridoro wachi ang'o Apopo. Dialogue en makro lo sirkal manyien. No se tango lwedo waziri mo. Lo sirkal manyien mar kelo jotend migepe manyien manyalo steer the country forward. Inya ponda mane Kibaki ofele referendum 205. Mane pinyo kemo miyo Kibaki vote of no confidence. Notima ngowa no vunjo baraza waziri mukelo waziri te from all parties na kanywane penga kaka jo Ford people sisi kwa sisi nokelo gite serikali muloso mukele nyachae ukele jokanu modhe golo to 207 iwinja kata mai mondo me steer the country nyako part of the population nyaka vijana gi feel like in serikali jo komar jo azimio manongo serikali feel part of serikali embe joge negi paid part of serikali to kodo we ni eno makore gi joge machonka okawuondi vijana ge broma legi wach mar masgoni to kaluore gin kaka jasiasa pacho ka bende no ka dialogue ni nyalo nyago limo nikech kin thuolo mosekalo waseneno ka dialogue kata mna twak makama osebedo katimore to pok gi nyago limo mora kuom ranyisi oduchi manyoro na nitiere romo moro ma bende Azimio principles mago jotenda riwruok mar Azimio na nego bed ni bago kata mna romo mar mondo mi giyud common ground mano mar ng'iyo kaka twak makama nyalo timore to nokotimore oduchi manyoro essence ka tiere interest jomoko koro ng'eyo interest margi 2027 2032 ong'eyo ni kadhi kate okong'e sana jomoko kama do bed pinyo ng'eyo what is good for the country gima ber na Kenya mzima ng'ato ng'eyo mare ng'ato bocho niya ano kabe dialogue ano gino ok ber na nikech ng'eno kodhi kacha ande idhi kete oko in fact ng'ene nowach ni idhi pog kile mipego na Kenya mzima every corner ni koso mengalo central and the way ko be ng'ato western and the way omiyo ng'ato bocho ni ano kabe dialogue no but gino wan kaka onage oda mondo jateno marela mulo dinga iwinja obede part of that dialogue mondo Kenya obed stable sani no winjo kaka rowere bende nogo uwi ni ogai mar Azimio ok to give 100% all the time this am we could win ejalo go but tiere you no ngene Kenya bedo kuma ji go wi ji 100 to jel fachiel to kero lengthi do winjo gime wacho mano essence ka is normal ji nyago wi ji enali kamae jigo wiji ji 100,000 to Kenya ka otengo ji milion 55 gena ma gadwaro mama mboga mara pedhe gwenga dwaro kwe ngama uso estate na ka dwaro kwe ngama timo pesa mar matatu ma de goro dwaro kwe do obiro nango mano ko bedo piny wabedo gi understanding of peace karo bedo go to understanding pod wa postpone mana wajeni zini mbele kuru oda understanding of the problems ma Kenya face kendo jatend migawo ma piny Kenya Ruto na kabed piny mo understand shida ma Kenya enango mafuta ni malo taxes ni malo okel gi piny mondo minimize corruption ok debt